Jodak Makondele nowuok oko kar romgi kendo rwako jatend piny William Ruto e giko mar limbe mare mar ndalo ang'wen e gwenge makaluo. Mor kod ilo, kwe kod nyadhi mane onenore Kondele en ataro mar ng'wech, kite, koko kod iro malungo wang' manokwake Kondele dwe mar 11 higa 2021 e kinde mane Ruto limo Kondele kendo jopiny chielo gache gi kite. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolono lokruok e kutho mar yamb siasa kaluo tok Ruto nywando oganda luo e sirkal mare kod kido mar siasa mane okwako limbe Ruto kaluo. Nataka niseme asante. Mae ne e limbe ma jatend piny William Ruto e kor dwe mar 11 higa mar 2021 e flyover ma Kondele e kaunti ma Kisumu motelo ne yiero mar 2022. Hapa Kondele. Koko, kite kod iro malungo wang' ne opong'o flyover ma Kondele. Tafadhali. Please. Higni 2 bang'e, mae rwak ma jatend piny William Ruto ne oyudo e flyover ma Kondele e odiochieng' mogik mar limbe mare mar ndalo 4 e gwenge makaluo. Mor, ilo kod dhano machalo lowo, piny gi malo ema ne okwako flyover ma Kondele kendo miyo William Ruto rwak mar kingi. Amoso u jodhurwa. Jodhurwa untie. Sigu mane entiere kind jodak ma Kisumu kod jatend piny William Ruto olokore osiep mangita gidel jumbe 3 kende bang' William Ruto wuoyo buch ten migepe mare kendo gwelo oganda luo e lemo pugno e sirkal mare. E bwo tend William Ruto, oganda luo ne oyudo lemo machwe mar telo ne migawo mar omenda kuom thuolo mokwongo kokalo kuom John Mbadi. Mich machielo mopugno mane nyalo medo sukari e kind Kondele kod William Ruto nyalo bedo gwelo mar Dorcas Agik Oduor kaka miyo mokwongo mobedo Attorney General e historia mar piny Kenya kendo Attorney General mokwongo mawuok e oganda luo. Hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Bala. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mukiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na mukizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Siasa mag anyuola joma chungwa bende ne oyangore e lela e kinde ma jatend piny William Ruto kod josiasa mag ODM ne oparo heragi machon. Ruto kod josiasa mag ODM ne ulieko chenro mar tiyo kendo kanyakla motelo ne yiero maduong' mar 2027. I remember we were with you in Serena when we started negotiations for the 2010 constitution. So we are truly grateful. Anka ye ta ye. Kendo Kenya ko ye to ye. So anagi be ko ye to ye. Mon wetena be ko ye to ye. Sigu e kind kweth ma jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ewi siasa mag masawa ne omuomo gode kod aoche kendo chopo nyaka e gwenge makaluo. Jatend kweth jod bura mathoth Kimani Ichung'wa ne ogoyo Gachagua kod tong' mofuo bang' wacho e mbelene ni onge ng'at manyalo keto otego ne Raila Odinga mar tame chopo e State House. Ichung'wa ne owacho ni ng'ata matemo keto otego ne Raila Odinga biro moko e otego makamano en owuon. Watu wa Siaya, nataka niwaulize, iko mtu ama watu wanaweza kuwekea baba mtego? Iko? Mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Mabiro bang' Gachagua wacho e chak higani ni oketo otego e alwora ma ka jot maduong' ma jatend piny State House mar dino ne Raila Odinga romo kod Ruto. Rwak makamano bende ne omiyo Gachagua oloko chung' mare motegno ma osebedogo e wi ogai mar ODM Raila Odinga. Unajua sisi watu wa pale kwetu, Rais wa 4 Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri. Tukabishana na yeye.
Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa. Na tunasema baba aende Afrika. Uganda luo benene omoko mach dala jo Kenya Kwanza bang' rwako jalup jatend piny Rigathi Gachagua gi mor kod ilo. Ataro kod paro mag ji mathoth, Gachagua mana kaka William Ruto ne oyudo rwak maratipo kata odoko ni osebedo ka ogoyo siasa mag soko wang'o gai mar ODM Raila Odinga. Kodele ni nyinyi. Kodele ni nyinyi. Kodele oye. Rwak mopoto makamano ne omiyo Gachagua ochiew kogwen kendo rieyo dende e wang' apeyni ma Kisumu kuom thuolo mar ndalo 4 ma osebedo kaluo gik ma osebedo mana ka otimo e gwenge mag Masawa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.